Moko kuom jood bura maya e hoho mar Okak okwedo ng'anyo ma osebedo kadhi mbele e pacho ka ma giwacho ni osedonjruokie gi jonjore moko madwa kawo telo gi thuon katiyo gi ng'anyo mane ochaki e yor kwe. Otelne kod jaod bura ma Mogotio Reuben Kiborek. Giwacho ni ng'anyo ma kamago osebedo kadhi mbele kata mana bang' jatend piny Kenya William Ruto wito kucha paro mar chik mar omenda. Ng'anyo ma giwacho ni jomaundu ema dhi godo mbele kaka yor ng'iko chenro mag piny owacho. Girwako rawere e twak gi jatend piny Kenya William Ruto mane osenyiso dwaro mare e wi twak ma kamano. Kiborek owacho ni ok oikore kawo meto mar osara kaka ne ilieko gi duol mar SRC. Jaod bura ma Tiaty William Kamket oseyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom siro lwedo jogo mang'iko chenro mag sirikal. Ili sauti yao isikike na sauti yao imesikika, na ndio maana tukaenda tukakaa na rais. Lakini tulipoona watoto wetu wanaongea maneno yao kwa amani, wakora wakaingilia. Ukweli imejulikana kwamba kuna watu hawatakii serikali mema, kuna watu hawatakii Wakenya kujitegemea, na hao ndio tunawakemea. And when we told our agencies that, yes, you are fighting a good cause, but your cause has been hijacked by crooks who wanted to perpetuate a regime change in our land. And we want to say we cannot support anarchy, we cannot support such kind of mayhem being caused across our countries, our town. We want to be people who are peace-loving people, who are progressive, who hire their issues and differences positively without much using violence.